dhungruok ma nyamburko mating'o osike madongo e apaya maduong' ma Webuye nyaka tong' Malaba. Koro nigeo ni dhi rumo bang' keto masin ma nyasani mapimo pek lochego kuom thuolo manok madirom nyirni 30 kalori kalori. Seth Ongwae, meneja mochung' ne weche mag pimo pek lochego Webuye, wacho ni nyaka ne ket masin no manyasani koro ginyalo pimo trela 1,000 e odiechieng' poni kwan derepe mating'o osike mokadho rapimo dok chien. Seth omedo ni dhungruok ma nyamburko e apayano kuom thuolo malach osebedo kikelo kod derepe mong'iyo chopo kuonde pimo pek lochegi e sa modeko, tamruok pimo lochegi kod 5% mag derepe mating'o osike mokadho rapim. We have installed high-speed weighing in motion, that is called the HS swing, both on Malaba bound and Eldoret bound. Now, before we didn't have the HS swing, the high-speed weighing in motion, and it was only on one side, which was the Malaba bound side. During our improvement, the weighbridge improvement, we installed the HS swing that was down. Now it is up. We also did HS swim on the Eldoret bound that now filters tracks that come from both ends.